Lune a political ruling. Kalure gi ng'eto ma speaker chal ni koro kweth mar Azimio kodong' motegno ahinya e bunge ma pacho kaendi. Un gi chenro mare mar chopo kare gigo mane uchano dwa timo ne jopiny. Wawajo ni ginene ok ni ok otegno kata dwa bed mana wajood bura 157 kata matin ne mano. Pod wabiro bedo motegno kendo wabiro kelo chwalo weche motegno ahinya e bunge kata chike motegno kendo pod wabiro neno ni sirikal otiyo tich monego gitine jopiny. Wan kaka Azimio wayie mar kawo thuolo marwa e kwedo sirikal, to kwedo sirikal ok en pingo sirikal. Ka nitiere gik ma sirikal okelo mabecho manyalo konyo ngima jopiny, onge tiende pingo. To ka nitie gik ma gidwa kelo mabiro duoko wa chien kuma ne waseaye, to wan ready mar pingo. Kata wadong' mana wabunge 100, kata wadong' mana wabunge 50. Inyalo paro ni multiparty bunge mokwongo bang' multiparty mochakore 92 nyaka 97, joma nodong' e position ne ok ng'eny. In fact, joma notegni opposition ne ok okadho kata ji 40, ne gin ji 30 gi wiye. To ne giketo sirikal e koke. Omiyo wabiro keto sirikal koke, kendo tinde gima otimore maber ni budget tinde okele e od bura. Tinde budget ok en ni jo executive kende mang'ade. So e od bura kokele, pod wan gi thuolo mar keto sirikal kagika mondo wane ni sirikal otimo gima jopiny dwaro kendo okelo paro maber manyalo keto ngima jopiny bedo maber. Nitie pok ma idhi time kamati